nwa kaendi sa en wacho ni dakika uskadha dek tok sa ariyo mano mar okinyi. Ote ni oronwa lai mago machoka redi ka uchiel nono. Mbui mago ganda mano mar Facebook, YouTube, kanyakla kod X dowa achiel kachiel. Nitiere moko kuom ote mabende dwaro mar mondo mi asom nikech aneno ka moko kuom bende nitiere koda penjo. Ne ojiro mabende wantiere godo ka e studio. Abro bedo ka somo moko kuom ote ma intiere godo. Jo, iwacho ni ojiro gini ka osechul to koro gine magisiayo ng'anyo gir jopiny gi loko margi. Ojiro biro bedo ka duoki kanyo. Michael Juma wacho ni piny tek kendo kwa hero sirikal mituge gi ngima dhano, especially our young youths. Ote machielo asom kanyo mano mar Oguna Agoro. Iwacho ni penj na ojiro ni bende giseng'eyo ni sirikal en gima ne kose jomage kata gima nade. To yie bende ntiere manyalo dhire. Aparo ni ote makamano itemo chwale mana ni dhok mondike godo ema tek matin kanyo. Jano maro machielo iwacho ni penj nojiro ni en nyaka karang'o mangima jo Kenya gibiro weyo tugo godo nikech gisiro ng'anyo to gin ok nengi e ng'anyo go. Ananyiso youth magwa ni giwere gi ng'anyo nikech gidhi ng'anyo to gin eminegoge. Aparo na som ote mogik mano ote kanyo mano na gi janeno marwa mano ko kadhe mbui mano mar Facebook. Wamake maka gi kanya kwa Mgajuang. Ojira ndo kamoko kuom oganda bende sei kaluwore kod dwaro mar ng'anyo to rowere mathoth bende osebiro katho ng'anyo makamago. Minyalo duoko? Mokwongo wawacho ni ng'anyo ok en mar ojiro. To okwatim gima katiba opuodho. Gima katiba okopuodho. As long as ni gimitimo katiba oyieni, ang' momiyo isei. Nwach katiba oyieni mondo igo kura iyier ng'at midwaro. Kitimo mano, isei kose kisei. Katiba oyieni ni ng'ano mishulo ni ushuru mondo rit ratichi. Kitimo mano, en ng'ano mikoso ni. Katiba oyieni ni kagi moro chwanyi tisai luwe yore mopogre opogre to piny owacho ok winji to yieni koro dhi ng'anyo. Kitimo mano en makosa mane. To mar ariyo, awinjo ka jago moro kanyo wacho ni waluongo ng'anyo to wan ok wadhi ng'anyo. Dong gin gi jibu ne. Ang'eni sebede ng'anyo mopogre opogre kata kamano. Yes, koro gima chando young people. I'm also a young person. Ki watch about joblessness. Wabende wange kod jobs go. Serikal ondika kamoro. Ki watch about corruption. Donga bende dana ama mama na kodhi nyangu dispensary Ugenya. Ama di ukwala sub county hospital bokoso yath. Donga affect her. Ki watch about police brutality. Ase hinyera lwet police abende. Kenda hinya. To siepe no se hinyore lwet police. To nyithindo mathoth gen ka gin dhano. Ng'ama wacho about masundo wani kiko wadhi ng'anyo ama kikwa penjo atrechwa. Ng'ate mose hinyore onge. Or gini e jok ma maybe benefit. Ingen system karach. Ntie joma hinyore, ntie joma benefit. Jogo ma benefit out of bad governance e joma loso gi. To machako kendo achake da wach enini pinya ka kedini sani koro kata nanga maloso no ratiche e molose ne ntie ndalo mne dakigol pachi la mogole pache no paro makoro goloni ratiro mano kedini momi koro lose. Ntiere